Yes, ne janeno marwa mar Rainbow TV, karibu kendo odiochieng' ma kawuono, ka en odiochieng' maber manyawacho ni Nyasaye oseloso. Ka kawuono ne wamondo achiel kachiel ka wawuok e chuny boma no endo ma Migori, kama ne wan gi story mane wakeloni mopogore opogore, ka chenro ma kawuono en mich en mwandu. Mich en mwandu kawuono ka wawuok achiel kachiel kawuok e kaunti no ma Migori, ne wabiro limo osiepna ni endi ma ang' ni pimnwa mich ma en go, kata talent no ma en godo kata mosebet godo. Ang' nogonwa mbaka ne kaka nochako, kata ka en gi mich go 100 to gitimo nade, to osetimo nang'o e ngimane. Omiyo karibu sana e chenro marwa ma kawuono. Luonga ni Kachuchu, ane host mari, to tafadhali kapok wadhi mbele, make sure ni our YouTube channel is subscribe, share wana kaka pile kaka watimo gande. Omiyo kawuono erokamano ahinya kuom chenro marwa ma kawuono. Karibu sana. Erokamano ahinya. Yeah. Omiyo iwacho kacha ni in gi mich. Koro inyalo pimonwa ni to nyingi ng'a kwachako gi kanyo, then gi mich min godo. Okay, an iluonga ni Charles Ochola Omolo, awuod Karungu. Yeah, koro sani to wan Migori ka. Watimo matin. Ang'e ni idonjo Migori ka yudo ka koyo ng'i serious. Omera koyo sata. Koyo okagomb keto. Ng'amo kama piny liete, ng'eni kikika. En ka koro iselokori mana marateng'. Asebedo mudho. Isebedo mudho. Okay. Yes. Ago erokamano. Nikech ing'eni nitie ga gik moko ma samoro nyalo timore kit ngima ng'ato. Yes. Samoro ok ing'eyo ni gini en ang'o. Mich en mich. Yes. An kata ka gimoro amora, kata ka kuom nyathi, kata kineno nyathi kadongo gi gima ohero, nyaka ing'e gima nyathino en. Yes. Nikech an kane adongo kata kadhi skul, nahero gik moko miloso. Anyalo loso gik moko, anyalo loso gik moko, kata ka lo michwe, anyalo chwe gima king'iyo tineno ni gino en gino. Yes. Kata ka en goro, inyalo yudo ka buge mag goro ne an go saidi. Iyudo ka anyalo goro gimoro ma kata ka japuonj ong'iye to wacho niya, gini to gini. Iyudo ka samoro kata nyithindo be iyudo kochokore ng'iyo ng'ani gorna. Koro chalo ka gima mano ne talent. By now, kata sani madak kaka ineno adak, kata kaka ineno ni, apani be ineno kokarach ahinya. Rabuor. Aneno ka ichwe ipong' rabuor. Ing'e ni pok adhi ka sirikal mago lam nyaka nene ma kata kaka ichako akia. Nikech samoro barupe ma samoro inyalo dwar, samoro dhi chuna gi manyo, samoro dhi chuna gi tiyo gi pesa. Mana we ni samoro in kata secretary e office moro mar gavana. Secretary an e ofisa owuon ema an e secretary. Sani achamo talent na. An owuon naamua mar bedo beautician. Ma kendo bedo beautician no emosemiyo asechopo kama ineno achope. Beautician chakoro en dusruok. En Mm. dusruok. Atimo mos kuom tiyo gi dhok no nikech samoro bo pusore na pus. Awinje doji. En loso gik moko madhi kod ber mag mine koso nyaka chuo. Nyaka chuo. Nikech adil gi kogno. Wanyalo luoko gwala ma jomoko to luongo ni pedikiwa. Koro wadil gi gigo, ng'eni ng'ama dichuo nigi koke, ng'ama miyo bende nigi koke. Koro wayudo ni jok modich gi kokgi ahinya to mana joma miyo. Ng'ama dichuo samoro ing'eni inyalo budho ndalo mang'eny ka in, apani inyalo budho ndalo mang'eny kikia ni in gi koki. Mabe pod pok afwenyo nyaka sani. Koro Yes. Iwinjo osiepna. Talent en talent. Then talent ema iyudo ka ondiko ji mang'eny. Yes. Nikech kaka an, adil gi kogno. To kane pok adil gi kogno e chien kacha, nauso gik moko machalo kaka study, gik machalo kaka thewni, dholuo luongo ni thewni. Thewni mar ng'ut. Jomoko luongo ni necklace. Yes. Koro gik machalo kamano bed gik moko ma ji pod oago. Yes. Milosori godo gik minyalo wire wang'i. Yani yudo kamano, nadhi ayudo ni mano e gima kare, ayudo ni beauty onge kamoro amora ma beauty onge. Yes. To ka idhi na beauty kanyo endo, nichako ere kama nifwenyo godo ni in gi talent, nichake gi kanye? Ni kane isebedo gi minot ma sama ang'e ni in gi minot. Yes.
Gima nokelo gini, Mm. ne nitie diere moko mane atiyo tije moko ma kawaida. Nanyalo mino rusubo, amino tonde, Inyalo wino? mino rusubo kata osiro paka. Jomoko ong'eyo dhok machalo Ero. amino rusubo Mhm. ma iluongo nosiro paka, amino tol matere chiro, atimo gik moko achiel ariyo adek, abedo jalwedo e gedo ka Yes. atimo, achuo kuoyo gi kokoto e lori, Mijengo. mijengo. Mijengo cho kawe ni gero ot. Donga mijengo en Igero ot kata muko. Ero. Koro ne nitie diere moko nadhi limo nerwa Yes. e Kisumu. Yes. Naonge gi paro moro amora about beauty. Koro ka nagik Kisumu, Maiga mane? ma higa mar 99 Mhm. kadhi Kisumu ir nera. Mm. Koro 99 kanyo kadonjo Kisumu kanyo, Yes. to ayudo nera. Gima nadhi dwaro ir nera, nadhi dwaro capital Mhm. mar pidho gweno. Mhm. Koro kane adhi ir nera, nikech en ng'ama ne nigi pesa, Yes. koro anyiso nera, an adwa dhi timo poultry farm dala kocha. Koro yie ikonya kata gi siling 2,000 kende. Mhm. To nero kona ni nyathi nyamera, 2,000 amanyoni. Koro nabedo kanyo juma achiel orumo. Nera to en nang'o ni nyathi nyamera pod amanyoni pesa. Aneno ka achomo wige 2, achomo dwe. Tayudo osiepna moro kanyo ma bende osebedo jataon. Mhm. Koro osiepna ni kobedo jataon, koro wariere kanyo. Kaeto osiepna ni be nobedo jwari e taon kocha. Mhm. Koro osiepna odonjo koda kende manamba. Mhm. Koro wago town service, iyudo ka Nyalenda taon. Wan ema koro samoro wapong'o kom gi ni ji osepong'o gari kare, wan to wago stock. Koro katimore tok dakika moko. Aneno ga jomoko yudo ka gari dwa wuok to en ema koro jaso i gari. Iwe ni gari di. Kare ma ng'ama dong'. Koro wan e joma ne dong'. Wan e joma ne dong'. Mhm. Koro mos to ang'ama ne ng'eni kare nitie kaka gimoro nitie ga kuom ng'ato. Nitie gimiluongo ni business. Yes. Business nyalo bedo kuom ng'ato. Mhm. Koro nitie kaka nyiencha bende osiepna cha ne wawuotho e town kabisa ma ng'e nyaka kuonde miware gik moko. Yes. Iware gik miluongo ni sa, aina matweyo ni. Mhm. Nwawaro gi. Koro adhi nero otemo miya pesa matin to samoro duogo kawo matin to samoro duogo. Koro chieng'no to ne adong' gi siling 1,000 mota. Koro nera ni kawuono dwa yie nang'o. Mhm. Bas akawo siling 1,000 no tagolo nyien endi. Nyien iluongo no Dan, wuod Seme kocha. Akon Dan, wariere ane. Nadhi kamiuse sa, Mhm. nawaro sa gi pesano. Kana sewaro sa gi pesano, bas koro chieng'no nalal taon kanyo, koro aone dho gari. Sa customer ni aje. Mano higni 20 mokalo. Mano 20 bathe. higni 20 gi bathe mosekalo. Mhm. Sa koro aduogo auso sa e taon. Koro aneno ka seche moko anya duogo gi ohand siling 200, 300, 400 to gi harakati cha. Yes. Kinyalo loso siling 400 per day. Yes. To gi ng'ama an dala. Mhm. Nyaka koro nayud lokruok. Koro lokruok bedo. Koro nikech gini en talent, business en talent. Kata kopo ni idhi puonjori business, Yes. ka ionge talent, Yes. to pod ok inyal timo business. Kabisa. Nikech ikia kaka inyalo wuoyo gi customer, ikia kaka inyalo hori. Mhm. Customer be nyalo diro ni wach nikech iwacho ni customer always is Right. yeah. Kato yanyi. Mhm. Koro nitie kaka duogo kendo use e kor estate. Kama koro ji kendo koro galagala. Maka de jowuoth, to magi to koro jok modak. Ma to koro ng'ani e compound. Ma koro ng'ama nie compound. Koro iyudo ka iwuothi, iwinjo ka ng'ato penji, be kibede gi study? Ni aonge godo. Awuothi. Yawa, kelane gige ni, in gi gik mabeyo manade, to in magi sa lilo ni e sa ema an godo. Awe ni in gi study. Koro iyudo ka ji 3 penji, ji 4 penji ka giko dhiambo, chalo gima iweto gimoro. Bas, awacho Nyiso ni customer thothne ne ng'eny mon kata nyiri. Bas. Achako bedo customer mon gi nyiri chon. Yes. Mabe gine mane gidwaro ni mondo abed customer. Gine mane gi chuni. Koro Yes. kaka winje ndalo 2 kende kama, tawacho ni gima adwa timo, adwa kiko gigi.
adwa kiko gigi koro adwa aneg stock sama moko Yes. ta kik gigi koro Mhm. e kaka nachako time. Mhm. Koro kang'iyo gigi kaka gigi dhi iyudo ka korsa ok dhi ahinya nikech saa koro dwaro pesa mang'eny Yes. to ERN kata study iyudo ka nyaka 20 yudo 50 yudo 100 yudo. Mhm. Koro awacho ni mae gini nanego saa aduoge study. Koro kaka aduoge study ayudo ka kendo koro gemo chako Medore. medore. Mhm. Koro awacho ni bas kare kae ma koro tich nitie. Ma e gima asetimo kendo higni atime gimoro kendo dweche moko 4 kadhi 5 nikech koro sama an gi study koro jomoko be penja niya ni to be in gi Qtex? Mhm. Ako niya Qtex Mhm. to aonge go dana na gi ERN. We nini miya study mar 10 ka de in gi Qtex Diwire. be diwira. Mhm. Ako niya sawa onge shida. Koro kaka medo wuothe kaka ji medo penja kendo Qtex Mondo mar wiro kok mar mine. wiro kok mine. Mhm. Awacho Qtex bok ang'e meaning ne. Yes. Koro chuna niya adhi ang'iew Qtex aware koro mondo ause. Ehe. Bas awacho ni In koro kiwir, koro inyiewo to iuso. Koro ang'iewo to auso nikech ok ang'e meaning mar Qtex Yes. maber. Yes. Koro an johala anyalo wero tauso. Mhm. Koro sama nadhi awaro gigi Mm. koro kendo challenge moro chako bede. In gi Qtex nitie. Ere maber ni yiera ka. Bas iyudo ko yiero kata ne gina paro yiero to kawo achiel to ni mae maber na wir na ma. Mhm. Takone ni tawiro ni nade. An auso gi te. Ni an ok adware te, adwa ni wir na wira. Ako ni customer wire ni to kendo akia kawi wir kendi. Mondo miya gimoro matin ma iduono no. Iyudo ka ng'ato iyudo ka samo wire kende no. Yes. Adong' gi chupa to miya siling 20. Qtex nawaro siling 30. Mhm. Iwinjo. Koro kachaka dir ng'ama chielo sama kia wiro gini inyalo wiro kendi. Omiya siling 10 adong' gi chupa owiro kende ni gima wiro ma kenda ne. Koro iyudo ka giko dhiambo iyudo ka jogi owiro gini kendgi ma ei chupa no wire kata mana siling 100. An naware 30 to pod adong' gi chupa no. Koro achaka fwenyo ni kare koro ka Qtex ni kare nigi pesa maloyo study cha. Mhm. Nikech machi nyalo ka ni ware siling 30 tiuse 50. Iuse siling 50 to dhi tede chieng'. Idong' nono kendo chuni ni dwan mondo idhi chak iduok stock kacha. Koro ka ema ne kela nikech koro ne an gi talent mag timo gik matelo decorations. Yes. Anyalo goro gimoro, anyalo wiro gimoro. Yes. Koro ne chuna ni kata koro akia tanyalo nyiso kata ng'ato ni kela wirni. Mhm. Ka ng'ato osewiro kende kacha naneno kaka owire to ng'ato anyalo wiro ne nono. Yes. Kato ka ng'adhi ot tapuonjora kok jaod nera kok nyithindo mantie kanyo machiegni. Koro aofa mar ketho. Koro iwiro gi nono. Koro awiro gi nono. Mhm. Koro atima kamano gimoro dwe achiel taneno ka kendo koro awiro maber kabisa. Koro aloyo jok manyocha ka wiro kendgi ka. Nikech iyudo ka sama owire kende owire nyaka oko. To oko ne shida nikech en owire kende. Koro ng'ama onya dhaw ne be onge. Koro ayudo ka to kendo koro awire maber malong' ng'ama ne wire cha. Adok e papa koni in gi Qtex iwiro ni awiro pesa di siling 30. Wirna. Koro ka wiro kama taneno ka oko pinga. Oko pinga. Koro mane kaka nadonjo e wiro Qtex. Koro nawiro. Maonge skul moro mane dhiye mar wiro Qtex. An skul nok adhiye. Skul ok adhiye. Mane omiyo awacho ni talent. Talent wuoyo. Mano mich. Iluongo ni mich. Yes. Mich wuoyo. Kendo mich ok onego bed ni itugogo. Nitie mich minyalo medori kaka sani. Na an gi mich no ma ng'ama onyisa onge aneno kuom ng'ato tachako timo kenda. Yes. Koro miyo tok mano koro achako medora. Yes. Ayudo paro kuom osiepena matimo gini. Aneno be kaka gik moko kata kadhi kuma koro itime ma koro joma osome. Yes. Joma osome nitie. An ka gik kanyo tadhi achalo ng'ama kia gimoro amora. Taneno kaka ng'acha tiyo gi gicha. Samoro adhi ni mondo odhi olosa. Adhi ka pesa na owuon. Adhi kanyo awacho ni adwa ni mondo uchomna kok 2 moko ka. Ahero ga kogno maboyo. Koro tichna en ni achulo fee to ng'ani kia na chulo fee.
achulo fee to ng'ane kia achulo fee ka ng'ano tieko chomo na kogono matieki koro an to gima duoga timo niya ere kaka nyalo lose maber malo mar ng'achi koro ito kidhi skul ini some e pesa siling 50 ana some siling 50 30 100 mogik kama koro mos mogik kama koro jok matime ok nyal gike kama time nikech samoro ng'ato to time kaluwore gi dhi dwaro pesa ta an tatime ka gima gino ni kuoma en passion mari ani en passion cha ya en passion yani en habit en gima man kuomi ma bago kisungu time pod iwacho dholuo pok iwacho ka pok awacho koro apani kaka medo dhi ing'eni higni be medore to wachore ni sama hiki medore to buongo medo timore nade medo tegno medo tegno koro mogik mos kaka piny medo idho iyudo ka koro gik midware kogono achiel no kende gin gik mang'eny gin gik mang'eny koro idhi ng'eyo gik mitiyogo e kogno gi ng'eyo gik minya tigo de tielo ing'eyo gik minyalo tim godo kata mana gik miluongo kaka dhok mamoko mag jo beauty gi luongo ni facial ing'eyo gik mitiyo godo mirudho go wang' ka samoro in gi pimples moko madwa no chuni bedo mago itieko samoro inyalo ng'eyo gik mitimo godo pedicure ing'e gik mitiyo go te gi nying gi koro gik kama koro mos mogik kama koro kaka nitime chon rumo piny donje digital koro nitie moko miluongo ni gel gi kodonjo koro iyudo ka kendo koro tije chako pogore en koro itiye gi stima koro magi gin gik mabende nakia koro akinda piny idhi kuonde mitime go tiwacho ni mae mitimo nang'o ni mae timo koro atime mana kaka natimo macha adhi kata gi silinga moro 500 kata gi silinga moro kata mana 1,000 takone niya akelo jaoda koro losna uru jaoda ni lose maber pesa di wadwaro siling 2,000 ni omera siling 2,000 to bwana ujomo ng'eya watiyo tich achiel losna uru alosa dhako ni koro gimotera kacha en somo Manyaga Kiremba Okay, Millicent, kan ubet kod jaudi mane yudo ka jaudi tu tich mar Qtex? Nitiyo tich mar Qtex, nyiso nyaka yaris. Koro kan nokawi nade azen inyalo pimonwa ne an kane bet kama. Okay, kano kawa nayuda mar kota. Koro noyudo ka nowuotho ne pod owuotho kano biro kod uso yaris koro noyudo kodo ema nang'eyo godo. Koro kane kawe be nitie challenge moro mani face samoro nikech nowiro nouso sikadi challenges to ne ng'eny kwanza winjruok ne ok wawinjore nikech ne owuotho ok adwa dhi golo agolo fee kirieko koro kochake gi piny nyaka mal takoni gini en kama kamane kaka sedhi ang'eyo gino koro mane kaka timora nade mane kaka songo mogik nyaka kama koro to mana ka inyisa kanyo pod ipimona mana wach mich mari en ang'o gini mano endi nyalo pimonwa bang' ka osea break ma wada kao break moro matin idhi nyisowa ni to ang'o gini ma samoro wiro Qtex osemiyi nyaka ni chake higni machien 99 chien kacha yes ang'o gini ma Qtex osetimoni kata ang'o gini minyalo kwano ni hata adier mantie nyaka nachak Qtex osemiya mich ma kama nafwenyo ni naonge go tatime gik machalo kamae mano endo idhi miyo mana bang' break ni janeno maro mar Rainbow TV to kadhali keep mana kanyo endo kete mana kanyo kik iwuogi kendo kik ipendo kamana ko break mana matin yeah. Whoa.
Era yero kende, era yero kende, era yero kende, era yero kende. Erika Kain, Erika Kiromo, Erika Kijalo, Erika Kiwoto, Erika Kain, Erika Kiromo, Erika Kijalo, Erika Kiwoto, Erika Kain, Erika Kiromo, Erika Kijalo, Erika Kiwoto. Era yero kende, era yero kende, era yero kende, era yero kende. Kuna wengine wanasema sitoishi na wewe, wengine wanasema sura yako haifai nami, sina mali ya kutosha, eti sina posha, majukumu sitatoshelesha. Sina mali ya kutosha, eti sina posha, majukumu sitatoshelesha. Era yero kende, era yero kende, era yero kende, era yero kende. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Tupige picha baby, wenye wivu watazame, tembea kama kinyonga, wenye wivu wajinyonge. Era marje wadu, do hilo wanginango, dak marje wadu, do moni nindo nango. Era yero kende, era yero kende, era yero kende, era yero kende. Oyero katapufu, oyero katapude, rangolo bendo yero, rakumbendo yero. Oyero suga mami, oyero suga daddy, kata mamo dagi, kata mamo dagi. Oyero suga mami, oyero suga daddy, kata mamo dagi, kata mamo dagi. Era yero kende, era yero kende, era yero kende, era yero kende. Yeah, the man, all chat. Yeah, Jacket Dicks. Era yero kende, era yero katakude. Sauti Music, Shy on the beat. Okay. Machal de Q-Tex, mana macha-macha. Moro kamo anga tuturwa, jomoko riembo mondegi kendgi, bang'e to giwacho na nyuola emong'ero, onge ok aneno na. Yakora sigo Gini Abrayo Godugenya City Light Mama Jalele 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 Parasinole Parasinole Parajamokolele Pararamolele Pararoralele Ibara chando chunya Usiepe na baba Gini chando chunya Usiepe na winjie Gini chando chunya Usiepe na winjie Mokore momongi Usiepe na winjie Mokore momongi Usiepe na winjie
Moko se momoni sepe na giwegie. Moko se momoni sepe na winjie. Dumi sumbanango sepe na winjie. Dumi sumbanango sepe na winjie. Tego kiri yuagne walani. Tego kiri yuagne walani. Tego kiri yuagne walani. Mana chalja Q-Tex, mana macha abire odwaya, agwenye todong agwenyi kata in. Mayo, achal. Era sandaga jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri baby now. Era sandaga jabenyiri baby now. Oh, mwana mama oh. Era sandaga jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri baby now. Era sandaga jabenyiri baby now. Yeah, mwana mama oh. Anawero mam jabenyiri totina. Anawero mam jabenyiri totina. Anapari mam jabenyiri mamina he. Anapari mam jabenyiri mamina he. Noga lungi nyako jabenyiri totina he. Noga lungi nyako jabenyiri totina ho. Jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri baby na. Era sandaga jabenyiri baby na. Mwana mama oh. Era sandaga jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri totina. Era sandaga jabenyiri baby na. Era sandaga jabenyiri baby na. Mwana mama oh. Mama yeah yeah yeah. Where chiwaga karako where mama yeah yeah yeah. Where chiwaga tero mama yeah yeah yeah. Where chiwaga tero mama yeah yeah yeah. Mwana mama oh. Where chiwaga karako where mama yeah yeah yeah. Where chiwaga karako where mama yeah yeah yeah. Where chiwaga tero mama yeah yeah yeah. Where chiwaga tero mama yeah yeah yeah. Mwana mama oh. Anawero mam jabenyiri totina. Anawero mam jabenyiri totina. Inapari mam jabenyiri mamina he. Inapari mam jabenyiri mamina he.
Donga lunge nyako jabenyiri totina Donga lunge nyako jabenyiri totina Donga sungi maham jabenyira milo mama Donga sungi maham jabenyira milo mama Donga tingi malo jabenyira milo mama Donga tingi malo jabenyira milo mama ye mwana mama oh Anawero maham jabenyira mami na ye Anaweri mam jabenyiri totina Ina pari nyako jabenyiri totina Ina pari nyako jabenyiri totina Ululu Hapo hui Ambia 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 Manu wod ko nyangora bala wod karungu bei Mwalo kanyo, sorry Jonyandi wakuije, maen, chali Jaki utex, en Mama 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 para Parchali, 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 parchali. Urgi wenje, urgi wenje, urgi wenje. Toothpick, toothpick, toothpick. Omosh, omosh, omosh. Ma urgi jaro, urga wenjo, urga wenjo. Mosna sirikei, mosna sirikei. Kanjo. Ayo, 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 ayo. Aremo Piero Imosona Bungu Mano Chief Dogo Bungu Padena Kanidala Kanyo kanyo Yepoya kanyo Omola Remo Ukiona chalie msalimie chalio yo ukiona chalie msalimie chalio yo na ukiona chalie msalimie Puruba echonde cho Puruba
inega omos gima nochwe e piny gini oketi e piny mochako chungi e piny Mana kamano janeno maro Maremwa TV. Mago e kachiel kuom gigo eko ma achal iluongo ni achal ja Qtex. E Migori kae kichopo Migori tipenja ni achal ja Qtex. Mane nying minyalo yude go mayot. Kati penjo mana kanye. Ei Migori mangima. Ei Migori. Kipenjo kati lor marongo e michako penjo go. Kati di penjo mana gi Sirare. Kati di penjo gi Sori. Ajisi kama loro Migori town. Border. Penjo gi Sori. Kati di penjo mana gi dipende kata mana gi Migingo nyisi ngama to yadwani mondo nyiswa achievements misetimo kata kuonde go magini oseterie. Okay, yes. Gini osemiya bedo dhano. Gini osemiya bedo dhano. Keche tie moko ma kaka nyalo wacho wang' jowi manya bedo matek. Yes. But gini osemiya bedo dhano. Gima pek kabisa maduong' mabiro tamo joka nyanam. Minyalo tieko kata higni 20 motamo joka nyanam. Magini ogola kata magini oketa en ni anyuomo chiega. Otamo ji mang'eny nyaka jok matiyo kanyo mitiyo. En gima simple. To tamo ji. Koro Qtex momiya bedo gi dhako. To mana kar kamiwacho kama Qtex omibedo gi dhako. Mane pode kore kichako ngech ang'eni ndalo moko machien kucho ne pok inyombo. Nyombo to ne pok anyombo. Nyombo mari mondo mi kata ne dhako ni yie ja Qtex. En gima tek ahinya. Nikech ng'ama wiro kogo no en ng'ama wuotho. Samoni wuotho koso ni ngi duka. Awuotho. An awuotho. An awuotho kendo ago dot to dot. Awuotho kuonde mang'eny, awuotho mang'eny, adhi Mbita, adhi Sindo, adhi Homa Bay, adhi Border, Sirare, adhi Migingo, adhi Remba. Awuotho meoro ni asedhi Sori, adhi Nyandiwa, asetiye. To mana nikech ang'o Qtex. Okay, mondo ibed gi ng'ama dhako kata mondo mi nyombi bedo matek ki ja Qtex. Challenge ni kanyo. Onyalo bedo kori, to onyalo bedo kuom dhako midwa kawo. Nikech an owuon sami iloso ng'ama nyako, inyalo yudo nyako ma jaber. Yes. To ok en kende. Kia kanyo mitieko kode nichak iromo gi nyako ma jaber. Gima ng'e achiel ni nyiri mabeyo go ema ohero loso koke gi mano. Mano. Koro ing'eni nitie gima tek kanyo. Yes. Nikech koro iparo ni to ma koso ma. Koso ok en ma, en macha. Koro iyudo ka ibedo gi tich matek e ng'ama dwa kendo. Inyalo pok igori e moro ma ok ne kare ok owinjore. Ichake yudo kendo machielo kendo maber michake igori. Samoro bende ine moketi ineno mani ber kichake tieko gi mano machi neno ni ber. Nikech gine jok midil godo chakro kiny nyaka odhiambo. Yes. Iwinjo. Mano korwa wa joma chuo. Kidok kuom nyako midwa kawo to koseng'eyo ni mane tich mitiyo to ng'e jok midil go. Yes. Obiro kawi to keti kamoro. Biro kone ni ng'ama samoro ok nyal dak gi dhako nikech oneno nyiri mang'eny. Dholuo moriwo gi te ni mato jachode ok nyal kawa. Yes. Koro be nyaka wabed gi tich matek miyudo ka kendo kata nyako midwa kawo malong'o nyaka josem donjore. Kendo isemoni asema dhako maber, isemoni asema nyako maber maweyi kabisa. To in aina ng'ama ber kendo ng'ama malong'o. Koro iyudo ka kar ka to Nyasaye matele. Ne en ng'ama okawa to iyudo ka wuodhe ne ng'eny moko bede ot. Seche moko wuok otiek diere otiek dumbe ot pod diere. Koro seche moko kwanyore. Koro ni feel ni mang'ane oneno oko ni. En komachielo. Nyaki penjiri nikech onindo oko, odhiyo ng'ado rum kod gini koro chuny nyaka ng'ama osebedo ni winjo rum kachi ng'eni timbe timore maber. Koro ing'eni gino ne hataga. Odwa ninde rum no ochulo rum pile nyaka seche moko dwego, seche moko weeks. Koro
winjruok ne onge. Bing ni nowuotho ma oko noendo. Ne onge winjruok. Ne onge winjruok. Koro nasiko ne mana ni omany kama onyalo bede, monyalo beze, to ochok customers nego kamoro achiel. Iwacho ni dhako maber Nyasaye matimore nade? Ema chiwo. Yes. Koro kata ibiro wachne weche moko mang'eny, matindo tindo manono, nikech wajoma kaniwiro wajoma ne wuotho, samoro idhi Sindo itieko ndalo juma achiel, kia Sindo idok imanyo mana yor wero, samoro wakalo dho wero kata boda Sirare, achaka dok nyaka Migingo kadhi ok abi tieko odiochieng' achiel bok abi we maka nindo oko. To kendo onge watna kono bok apango ot kono, abiro ninde ute moko mag Koyugi. Od Koyugi ok ing'eyo? Maler kabisa. Bas. Koro inyalo ninde ut Koyugi go. To sama ninde ut Koyugi go ing'e ni Warembo be ni kuondo. Yes. Koro yudo ka koki Ma samoro be ok inind kendi. Ma be samoro be ok inyal nindo kendi nikech kaluwore kaka gibe gitimore. Koro luwore gi chuny mari ng'ama dichuo. Yes. Nikech kaluwore gi tich mitiyo, Yes. to ka giluwore gi gima ne idwaro. Iwinjo. Idwa ni mondo idag e ngima mane? Tidwa ni bitiek nade? Pek mane ma ineno ka ineno kowuotho kodhi oko? Pek ne en mana weya ka an lonely no, to pod awendo ni pok ang'iyo gi tijeno. Pok ang'iyo gi tijeno. Koro mana ni seche moko en kata gi jomoko oko kono. En gi nyadendi moro. Okay, mana kanyo to kanopo ni sama ne okawi ma koro bet kodi sama ne pod owiro kogono ni, ji kata jirende kata jok mong'eyi kata nyuola kata dala kumiaye, ji ne wachi ang'o kano winjo tich motiyo? Bende wadak mana kode nikech wich teko mara. Nikech parents nok dwar, nyithindwa nok dwar winjo ni okawa gi ng'ama wiro kogno ma uso stadi. Nabedo gi lweny, bedo ma kode gi wich teko mara, wachopo nyaka sani. Matinde ginyalo mor nikech obedo piny, oyudo kama obede. At least sani koro gineno ber mar gima notimo. Okay. Koro chuni ni ine manyaka ikaw chunyi, igo X maduong' e iye. Dhogi to ni sawa. Kendo kiwuoyo gi ng'ato to wacho ni wuoyi ni wuoyi malong'o manade. Sama thin oluonge bi, samoro gima nodwa ng'eyo iri en aneni no. To chako rendore gi ng'iewi. Koro ikaw pesa isoyo, gima noparo chande, pachi onge. En ema pachi nitie. Koro iyudo ka inyalo dak, kendo inyalo dak aming'a, maloyo jok moko miparo ni ma to ng'ani tiyo ofis deal gi joma chuo. En ema koro samoro nyalo kata mana dak matek maloyi. Nikech in to already oseng'adore ni ma to jang'o, ma to jachode, ma to Koro in mari oseng'ere. Koro an mara to oseng'ere. Koro mane gima timore kuom gik machalo gi mago. Sama ng'ato dwa kendo, kapok ikendo itimo tijni. Koro emomiyo sama an kata mana e wang' jowi kama, ne rawera moro amora mawinja, ne nyathi moro amora madegombo timo gima timoni, en ni kaw talent ni, yani kaw michini ket ni mano ere tich mibiro tiyo, kata mane gima inyalo chamo, koponi opogore gi tije mag sirikal. Nikech tije mag sirikal emitiyo gi barupe, to gi kit digri ma in go, gi kit sikunde manyocha iwuothe. To mich to ok yier. Mich en gima kamineno intie no, inyalo timo gimoro, yani inyalo timo gimoro ma simple. An ase loso nyaka flowers. Adhi ang'ada law, lining, tadhi ing'e tol mitwe godo bel cha. Matek kabisa. En ema chaka bare. Kabare matindo tindo. Ta ang'iewo lining, tatito maber, taloso magol flower, matwe. Ing'e na bede yot, to mano mana mich. Tatieko lose ni to ng'ato koni gini ber manade, ber gini pesa di. Tiseusi ausa. Tisema ausa, ting'e ni in mana odi kanyo, to gik mitiyogo gin gik midhi kwanyo. Giming'iewo en mana ng'owa, lining, samoro kata gi gik miriwe godo. But gik modong' e kwanyo, be inyalo kata mana kawo kata mana yien, kata kede, kata oboke, igo rangi maber, tinyume kasuku no be chaki wiro maber. Tiyudo ka ng'ato be chako wako penji ni to gini ber mana. To ang'amoni yawa college mar puonjo ji mar mondo mi samoro
Nitiere janeno moro kacha ma samoro bende ne into wacho ni en ng'eyo kata en gi talent. Yes, to samoro nikech gik motimo miyo ji jare. Kaka tich mar wuotho, inyalo ka samoro iwuotho kiuso gik moko. Kisumu kucha winjo kiluonge ni nini. Joma timo Hawkers. Joma wuotho Joma wuotho. Ahinya iluongo ni jok ma wuotho. Joma wuotho. Ma kikalo kiuso mago jok ma wuotho. Jogo wuondore awuonda godiechieng'. Gigi de ng'ato dago. Magi e joma kwalowa. Jogi wuondore awuonda ka godiechieng'. Tiyudo ka nitie ng'ato machulo school fee gi. Ochulo school fee, ochulo rent, ochiemo, dhako luokore, en be oluokore momiyo dhi town kanyo ero. Iwinjo. Gigi te gin pesa, to gigi emoyude pesa. Matiende niya, ng'at mang'iyo, nitie jok moko, ng'ama onge gi talent, ong'iyo gimoro kaluwore gi sombe. To jirende kaka ne kuonde mani dake kode. Jirende fitina to nyaka bedi. Mabe samoro kinindo kendi tinyisi ni ng'ano nyaka bed ni kama ko. Ne bedo nade? Wach to noroma. Koro naling' aling'a mang'eny namuonyoga. Ng'ama dwa dak nyaka bed ng'ama vumilia. Navumilia mang'eny nanyono. To ber mane minyalo nyisowa ni iseneno nyaka ne kawi nyaka ne ti tijeno ma sani koro kawuono wan e higa mar 2022. Ber maseneno. Madang' awachi. Yes. Ber taseneno. Nikech ber manyalo kone ni osetiyo matek e tijeni. Keto wadak maber as a family. Man bende sani oyawo na biashara manyalo bete kokalo kuom tijeni. Manyiso ni samoro nitiere ng'ato kacha chande ma bende miyo kaka in. Tadwa ni mondo mi nyise. Samoro kawe gi ng'ama wiro Qtex to pod wuotho awuotha. Iluongo ni jaono. Ona kor gweng'. Koro inyalo nyiso ng'ato kata machalo kamano ma samoro bende kaloe. Mane kale chon kane pok samoro seto maber. Inyalo nyisi ang'o kano poni embo kawe ng'ama chon. Nemiyo mokalo gima kaka kaleno. Olit nitiere kaka ochamo chuny nikech paro nyaka kwa. Weche mopogore opogore. But en mana kujitia moyo tu. Kidich ni dwaro dak. Ivumilia weche mang'eny iwinjo go imuonyo. Kibedi ng'ama winjo to chako tero kama chielo to advices iyudo mopogore opogore. Manyalo ketho ni ber ma samoro nyalo yudo mbele. Mane ma koro avoid. Ting'e ni mbele ni gi jaodi biro chalo nade. Okay. Iwinjo. Ang'amo somo man gi degree malich. Anyalo dhi tiyo tich ila. Ok anyal dhi tiyo tich ila. Koro yie manyo tich mitwe tai, sati ng'ute ler. To kigo kwan gi pesa mang'ani yudo kata tin. Ka gik dwe achiel, ohewo ng'ani by far nikech ng'ani be ka gik dwe achiel to ologowi. Odong' nodwa chulo gowi. Yes. To ng'ani to eto moyudo matin cha. Ong'iyo ni akaw mbao. Yes. Akaw ang'i kaka nyalo gajora. Magi kore jok moko mani nyisa ni ok nyombi. Bas. Yani ji ok ong'ega ni nyuomo dhako. Nyuomo dhako ikaw dhiang' itero thur gi dhako. Osebedo matek sana e piny luo. Tek mang'eny. Koro mano. Koro chiegi no yie gi tiji mitiyo ne mubet kode. Obedo tich matek ahinya. Nikech en owuon ohera. Tan be ahere. Yes. Iwinjo. Sama koro ohera ta here. Sama wan ji ariyo ohera ta here. To nikech sama en kende to nitie jok moko ma koka dwa penjo ni penji ng'at cha inyalo tedo ni. Yani ng'at ma wuotha ma kata kama oninde kia nindo gi ng'agi nindo kanyo en kanyo. Awinjo jatho mowacho ni jachode. Ero. Itedo ne jachode. Jachode ni tidhi godo kanyo. Koro dhako cha ema kawo chunye. Yes. To wacho ni kata koponi rach to rach nikech asehere mondo wadak kode. Yes. Kato koro in bende in gi jachode. Ibedo gi tich matek mar hoye.
ei siko mane nyamama wabed kama yo nikech en be ng'eni weche madonje wiye nyaka oyud kaka wiye ng'eni ng'ama dhako kata ng'ama nyako githoro bedo ga jok moko mawinjo wach ma ok osaiti nikech gin emi deal ga kodgi iyudo kata mana nyuola semo to semang'o dongo semo mana nyako mikelo koro kamae kaka nyaka sem bedi kata mana jirani nyaka sem koro bedo tich matek ahinya yudo mana idwaro mana yo moro mi isebedo ng'ama dichuo iyudo yo moro minaso godo wi ng'ama nyako sikone mane mago weche timre kama in koro chikiti at least sani endi koro kaka ne bed gi achal ja Qtex kech ong'ere ni achal ja Qtex simbi seng'eyo ni en gi were mar tiyo tije mamoko mopogore gi Qtex mago yudo mana e wi ng'wech ka wan kode kechan tich mana ng'ene timo en mana wiro kogno gi so earrings mamoko kaka weight acting to yudo ka wan kode ok ni miye koko samoro dhi were kaka choko were gospel samoro dhi e ba oduogo odhi were ba intie ni dong ka koko to ndi koko to lazima onge gima ber mabiro mayot onge gima ber mabiro mayot very important word onge gima ber mabiro mayot e yo moro amora nyaka rach kuminin koki bro neno ber baadaye redu koko seche moko weya ot azin osekelo gik moko to chako wuok doko to late koro yudo ka nopanda mondo mine nyisa nobedo shida miyo odhi puonjore wir nobedo shida sana kita mara mar penje kuma e late hours otieno ema nomiyo nyisa lakini donge hapa ni mbe achiel kuom wende nego at least imbo werie owera to koro shida en ni gima kelo ga shida udi in body yani takodwa ni thumbete mondo were to mano gima ok nyal takodwa ni thumbete mondo were ene mondo bed kamoro amora to en ang'o koro minyalo wachonwa mogik ne joneno marwa mar Rembo TV ang'o minyalo wacho mogik samoro ne ng'ama neni ng'ama nena oko kata gima daher mar nyisogi en ni ng'ama odich gi dak nyaka bed ng'ama vumilia mondo oyud gima ber modwaro nikech kaka nasewacho ni onge gima ber mabiro mayot lima ni Nyasaye koyie to med yawo mbelewa mondo wane gima oikonwa maber mbele janeno ma nyaneno koda wang'i nyako ma pichni iluongo ni Millicent ma jaoda achal ja Qtex owacho maber kacha ni onge gima ber mabiro mayot to mano e wach mantiere manyiso ni kane chakore no kochakore mayot to kata kadhi mbele ne ok dhi e yo mayot lakini gimoro amora nyaka bed gi challenge nyaka bed gi ups and down meke keep mana kanyo kapod wadhi mbele gi mbaka kod achal ja Qtex erokamano aina Millicent samoro be koro iyudo kata ka ng'ato joma nyiri mamoko moseng'eyo ni nyombo gin koro ginyalo goni simu sama gin magihero mondo gikethi maga achiel kuom sem kata ketho keny iwinjo koro ibedo gi tich matek en gi tich nyaka ibedo go matek ma koponi dhako mochoko chir motieko kodi higa 2 monyuolo nyathi chomo nyathi mar 2 mane dhako makoro oseng'eyo ni gini kare en mana tich koro mana kiketo nago kanyo ikaw mama isebet kode to bang' bet gi mioni ang'o gini kata kane pok ibet kode kopogore gi wiro Qtex nitiere talent moro ma bende in go kata nitiere mich kata nitiere tich moro ma bende ni somo kopogore gi ma kaka nasekoni ni an onge tich masomo nyaka matimo ni ok asomo magi mana talent mich mar Nyasaye matiende ni sama inyuoli migoyi piny ne pap timiyi gimoro amora maonge mibiro chak medi Nyasaye miyi gimoro amora chutho mondiko nyaka e bug ngimani te nyaka chieng' idok kuma ne entie mich man go an gi mich mang'eny kaka nakoni ni an gi mich mar loso kata gimoro anyalo kawo kidi moro amora maseyudo kidi mafani anyalo wire machaka gore malose maber mobedo fani sai inyalo kawo kata gini ng'ama nigi pesa midhi kete i ot ni gino ber
ten kidi mokwongo. Tene na kidi makwanya piny. Aya, mich machielo ma an go en ni act. In actor. An actor. Anyalo act tie movies masetemo act. An comedian. Tie comedies masegolo nitie. Kata sane gin e YouTube. An owuon asetemo kata wer. Isetemo kosi wer? Awer. Ang'amo sewer. Nyaki temno duondi kapok wang'ado gini. An ang'amo sewer. Koro gin gik moko mago mana talent nikech in iwiro Q-Tex, in jagoro, in jawer, in ja comedy, in ja thum, in ja nini actor. Mago gik moko te manyalo timo. Acting cha gi dholuo iluongo nang'o? Acting gi dholuo. Wuondruok. Acting gi dholuo iwuondori ni in gino. Iwuondori ni gimoro, yani iwuondori ni gino. Acting en wuondruok. En wuondruok. Inyalo wuondori ma kata sani anyalo wuondora. Kit kaka sani wago kodi mbaka donge. Ing'eni anyalo wuondora na nyiero. To kendo in owuon king'iya tineno ni anyiero. Anyiero gimoro ma wendo modonjo. Kaka in tong' inyier gimi pok ineno. Kata anyalo wuondora na ywak, kendo ywak malit ma kata king'iya tiparo ni aywago ng'at motho to ng'amo nindo ni ok otho ngima. En wuondruok. En wuondruok. Acting no. Acting. Wuondruok. Koro wuondruok be an gi michne. Koro in wuondori. Anyalo wuondo. In inya wuondo kata dhako e ot. Ing'eni ng'ama act, inyalo act gi ng'ata ng'ata nyaka mamu inyalo act. Inyalo wuondori ma kata mamu ka ng'i to nyathina ni tuo to ok ituo. Act. Iwuondori kode. Okay. Iwuondori kode. Iwuondori ne. Iluongo ni achal ja Q-Tex. Mana macha vaja. Kizungu wacho ni multi talented. Yani in gi talent modhuro. An gi talent ging'eny, but koro ing'eni nitie achiel kuom talents. Yes. Inyalo bedo gi talent mang'eny. Achiel kuom gi nyalo overpower moko. Tim tinyalo go mar mondo itim gi te. Gombo tinyalo gombo ni itim gi te. Kendo be inyalo matimo gi te. Yes. Koro ing'iyo gi. To ere ma iweyi. Ere ma katimo to nyalo konya oda gi joga gi oda. Koro mage ming'iyo. To ere ma katimo to ok nyal miyo weche bed mang'eny ahinya ei oda, kinda gi jaoda. Koro in mane ng'iyo te yudo ka wiro kogno ni maber. Nayudo ni mae ma anyalo timo saidi. Nikech en ma en ready made. To at least bo sekonyi achiel ariyo adek. To bo sekonya achiel ariyo adek. Koro modong' gi to gin mana mag hawo. Ni be chieng' moro nachop kama jomoko be nitie. Yes. To to en daily bread. En ema chiewo gokinyi to en ema goye chonga piny Nyasaye ayawuo. Ka ng'aduogo to ing'e kaka joga odong'. Mana kwatiyo kacha inyalo pimo ne janeno marwa kacha chande. Iwacho ni iwuondori, iwacho ni in jami ji nyiero, iwacho ni iwer. Inyalo nyisowa ni samoro ng'ato dwaro jami ji nyiero kamoro, samoro ng'ato dwaro joma in gi group moro? Yes, group one. Ere kaka jogi nyalo yudi e mbui, e media gik machalo kamago? Okay, group ma an go, an gi group tieng' diriyo. Wan gi group ma act movies. Group niluongo ni Migori Dream Team Actors. Act gik madhi gi movies. Usegolo movie kode? Mang'eny. Manya chopo adi? Manya chopo 6. To bende kopo ni alidho kanyo mana matin ok adwa ni idhiye mang'eny. Kar movie kanyo be nitie achievement ma movie no kata be nitie station mo mosekawo no movie kata nitie ng'ato mose sponsor movie? Onge. Mane momiyo ineno ka nitie moko ma itemo gidwaro ng'at moro manyalo sponsor you. Yes. Koro obedo tich matek. Wase act movies Migori Dream Team Actors. Movies gi wane ma wauso gi kendwa, samoro wadiro moko e YouTube to bok gi trend. To wasetemo mondo wawuoth e TV stations mondo mi wayud kaka wanyalo keto moko e TV stations mondo ji okenyo nengi. Iyudo ka donjo e TV bedo matek. Koro kwang'e kama iluwo podi. Mabe kaka wayudi ni. Ine ma koro wanyalo mako tiende. Mondo mi wayud kaka movies wanenore ang'o e TV stations.
koro movies wan go mwase act e Migori Dream Team Actors. Yes. Migori Dream Team Actors ne janeno marwa ng'eni ni samoro nitie ng'ato maneno gini apani nyalo winjo kaka chal ni iluongo ni Achal Jacutex. Wacho ka chamo ber ni nitie movie magisegolo to samoro onge kuma osedhiye kata kama osekonyogi. Ne janeno mar nyalo forward nwa message machalo kamano endi nyalo chore ne ng'ama chielo mar mondo winj set machalo kamano mar mondo mi Migori Dream Teams bende oyud chance kata oyud nafas kata oyud thuolo e TV moro amora mantiere manyalo kawo local content. Yes, koro iwacho ni awinjo kiwacho ni ati iseyuda ibo mako tienda. Gimoro amora matimore. Ok tiendi ni. Ok tiendi mineno ni, ok amak tiendi ni. Adwa na tudra kodi. Kinyalo gimoro amora Achal Nyasaye ema pango. To kinde kochopo Nyasaye biro yawe. Gimoro amora Nyasaye mapango. To kopo ni ibiro na ka iwacho ni ugo komedi nyalo nyisowa kaka jogi yudou, kaka gigo yudore gi kama giyudore gi seche ma uyudorwe. Yes. Okay, kidhi korka movies wan gi YouTube channel iluongo ni Migori Dream Team. Iluongo ni Migori Dream Team TV. Koro nwakete in short waketo ni Dream Team TV. Kanyo kidhi nyaka yude movies wa kwasekete. Kendo kwaketo gi mang'eny, waketo gi matin. Nikech keto gi mang'eny cha bende kendo garama yore. Koro kidhi e Dream Team TV idhi yudo movies wa kanyo. Aya, e comedy koni wan gi moro ma iluongo ni Jomoran Comedy. Jomoran kisedhi Google kanyo ni Jomoran moriwore kaeto comedy bedo yore. Ke Google ni pap tiyudo Jomoran Comedy. Idhi yudo videos kanyo. Bende pod waketo matin, gin wadwa ketgi matin kamano. Okay. Ero kama na nyecha Jacutex nyalo miyo ji contact mari kata kopo ni samoro ng'ato dwaro ni mondo yudi tinyalo miyo gi contact kaka ginyalo yudi. Nyalo chiwo namba ni kacha kata ginyalo yudi e Facebook, YouTube, Twitter, social media moro amora ma ng'ato nyalo yudi. Okay. Kama inyalo yudwa inyalo yuda kaka inyalo yudwa e Jomoran Comedy. Jomoran Comedy kanyo kidhi Google tiyudowa kanyo. Alafu kidhi e Facebook be chake Google Jomoran Comedy ichake yuda mana kanyo nikech watiyo gi nying achiel. Koro ne joka nyanam kata ng'ata man gi paro mo maber inyalo manyowa e Facebook kanyo kata namba na minyalo yuda go bende nitie anyalo chiwa. Thuolo mari chiw. Namba na en 07 111 66 259. Wachna gi dholuo. Namba na en 07 111 6 6 2 5 9 1 nyadidek 6 nyadiriyo. Kata ina nyisi mondo imake. Wisa ana sechako make. 2 5 gang'owa. Dongi mogikno. Ochiko. Kabisa. Ochiko mogik. Mana e Rembwa TV mibiro yudo chenro machalo kamae. Mich en mwandu mana e Rembwa TV kae ka wakelo ni chenro ni ka wawuok achiel kachiel koa e chuny boma no ma Migori. Kane wan kawuono wendo wan en Charles Ochola ma wuod Karungu. Ero kamano ahinya kuom kete chenro marwa kanyo. To kapok ang'ade, Charles nitiere ng'ato samoro neno wakacha to wacho ni ere kaka chuchu tieko gini ka samoro Ochola pok onyisowa kata idea kata advice minyalo nyiso janeno marwa mogik mar mondo mi koro wadhi oko. Director mara nyisa kacha ni sa orumo kabisa. Yes. Okay, gima nyalo wacho nu joka nyanam ni were kata mich en gima Nyasaye mochiwo. Mich ma Nyasaye ochiwo en ok onego bed ni ng'ato tugo kode. Kata obedo ni somo saidi, kik ipar ni mich ma Nyasaye omiyi nikech ofuwo. Inyalo bedo kata mana gi talent mana mar go koko. Igowe mamit ma kata ka ji obedo piny to ji nyiero. To kik ikaw ni sombi koro ni malo ma ok inyal timo mano. Ok ing'eyo kama piny nyalo gike. Ne janyuol ma nyathine samoro nigi talent moro amora. Nyathi to ber ka dhi skul to kineno ka en gi talent moro amora. Kaw talent ma nyathino iket kaka
gima nomiye kawa gino iket kaka gima nomiye, kik itame. Nikech samoro mane gima biro timo e ngimana, wa joma dongo wan ndalo wakalo to nyithindo a chien, koro samoro ok ing'eyo kaka nyathi nyalo tieko. Koro mano kaka namedo jiwo jonyuol gi nyithindo duto te ni tich en tich, gimitimono e tich mane Nyasaye omiyi. Kata obedo ni idhi skul kata pok idhi skul, kata istieko kata pok itieko, mich ma Nyasaye omiyino mano e mich ma in godo. Koro kawe, kete kachiel kuom gima Nyasaye ogwedhigo. Yes. Erokamano. Mana kamano kitimani chenro mar mich en mwandu mana e Rainbow TV kae. Make sure ni subscribe e Rainbow TV. Thank you. Abo subscribe subscribe Baba ikia gino. Okay, inyalo konya osiep. En subscribe. Gino gwenyi.